Mheshimiwa Raila Odinga wuoni 1992 nge case mano resign mo this ka new mandate malangata nikech ne ko yie gi party mano chungo ne ko yie gi philosophy ma party ang'o mono jogi ka gin ji adier madwaro konyo piny mono member of parliament malangata resign mondo seek new mandate gi party mar UDA ang'o mono Mark Nyamita mondo resign mondo seek new mandate gi party ang'o mono Professor Ojienda mondo resign mondo seek ang'o emomiyo luoro niki wachon koro we work with the government we are in UDA lakini ogi work ye ODM en adier mane mantie to dogine sirikal onego be ni gitiyo machiegni kod sirikal kose mano bende ok oyie Political Parties Act is clear to kata ka ana wacho ni adiera ma obede panel kama wacho ki somo political parties it doesn't allow okoyie ni kaini parties moro ti further development agenda mar party moro tulo marwe maneno kadhika rubo kinyi makawuono dinaga ng'anyo makamagi ng'anyo koro se wach ni ng'anyo biro bedo ka bedo chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich e pacho kae ng'anyo makamagi nyalo bedo ni hinyo piny Kenya kod jopiny yo machalo nade kalore ni ikine ng'anyo makamago